kar maginyalo. Ma ok ni king'iyo to ok ni nyithinde moko tegno makare. No, ok wanyal wacho kamano. Nikech ing'e ni gimomiyo apenjo mano nikech alama mar E wang'ni ne ng'enyie moloyo 48,000. Ing'e ni alama mar E king'iyo malong'o ni sikundewa mang'eny nokawo nyithindo ma nikech nitiere policy miluongo ni 100% transition. Koro nyithindo nobiro te skul. Ma nyithindo mobiro te skul gini mokuro motieko skul. Kata ne gibiro ka ginyap. Tiyudo ka value ma bedo added tin kinyalo ng'iyo. Tinyalo yudo ni sikunde moko nitiere nyithindo moko nobedo single out gi cabinet secretary mar education. Nene ondonjo gi marks matin. To nikech ne gidhi sikunde moko mabet dham manigi facilities. To gi end up ni gitimo maber. Koro gima timore ni kata kichako 2020, 2021, 2022 kategori mar ino osewuok 36,000, 30,000 and so on. Koro miyo ok en unique ahinya ni sani endi koro ne en 48,000. Ok en unique nade to chalo ka gima ng'eny ji orem. Ok en ng'eny ji orem. Ing'e ni penj motim gi 890 gaboro. To ji 48,000 ema nigi grade ma pinyno. En o reflect ni to curriculum mwatimo mwantiere go mochakre class 1 kata grade 1 nyaka form 4. Ben curriculum ma accommodate all sectors. Mano momiyo the current curriculum owacho ni onego bed ni wayudo wadil gi competency mar nyathi. Gima nyathi bere ahinya monego tim. To konya ichre no dhira ji ni nyaka tim mana maths, nyaka tim mana English, nyaka tim mana physics mondo oteri kono. Ka dipo ni nitie kuno nitiere gik manyimiyo ok iwinj maber. To in bende onego bed ni isebaro itimo gimoro ni creative arts inina kata ng'at mago mpira tidhigo kamano endo. Koro mano momiyo current system wadwa dhigo ni nyalo biro golo kit capacity mar ng'ato ka nyathi masomo. Nikech gimomiyo apenjo mano en ni ka koro e penj ma ji otimo ji 100,000